Gima nyotimore Busia ni, ang'e ni jowetega osego iye. Ka dipo nitiere wach moro ma samoro bathe moro owuok nikech nawinjo ka wach mar hik ng'ato nochako nyiedhore ka thothne ne gichal ga ng'ama joma geto party leader Dr. Oburu Oginga. To penjo nyalo biro wuok ni Babu Owino koloso gi Sifuna koloso wach mar age factor ni ne ng'eny e dhogi kabisa ni ok nyal telnegi gi joma dongo joma oseti ma keregi chal ka gima koro osegore gi wadgi. Ng'ato nyalo gombo penjo ni to gavana ma Siaya en youth? En ja higni 74. Okay. Ah, abiriyo. Abiriyo. Eh. Ah, kare nawe ni an chien gi higni 3. Eh. An kang'iyo romo mane obedo Busia. Mokwongo awacho ni en kare nikech josiasa keto jopiny bedo e wi kokgi nikech ji ochomo yiero ma higa manyien mag 2027. To ng'enyne ikruok ne yiero oriwo koda ka chwako jopiny mondo mi liet obedie ka ji ochomo chenro mag yierogo. To ang'eyo ni sani weche osebedo ka nitiere mathoth ahinya king'iyo kit siasa ma koro igoyo e Kenya kata inya bedo ni e kinde mokalo wang'iyo ni ka ji ochomo yiero to thothne niyudo ka Mosendo Raila Odinga ema ne tayo chenro mag keto sirikal tesre gi lek mar biro golo sirikal no e telo. Mak mana ni sani kuom wuok mare kata onge mare gik moko chal ni koro dhi pogore kaka osebedo katimore higni machien manok mosekalo. To kang'iyo nyoro kochakore gi wach mar higni kata higni mar jotelo to aparo ni kata mana nyoro ne nitiere jotelo ma hikgi thoth ahinya to kochakore kod gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo ma bende osebedo achiel kuom joma ne wuotho ahinya gi Raila Odinga kaka okil e kinde mane gibago ibago yiero mokalo mano chakre higa mar 2007 ka. To kata kiweyo mano to nitiere ji mamoko bende ma hikgi ni malo bende pod ne nitiere kanyo. Koro ok apar ni wach mar higni en owinjore bed mana ni ng'iye konchiel kende. To mak mana ni gima nitiere kacha cha ni dwaro kata agenda maduong' ahinya mar romo manyoro ma Busia ema ne ok owuok maler ahinya. Nikech king'iyo ka ng'ato ang'ata kochung' to ne wacho gimachielo mopogore. Agenda mopogore. Nikech kiwinjo kaka ne Babu Owino ma bende en jaod bura ma Embakasi East ne loso, nobiro kod agenda machielo mopogore gi machielo mamoko bende jomoko ne wacho. Nikech en mare, agenda en ni en nyaka kete obed ogai mar ODM. ODM. Koro ok ang'eyo ni en achiel kuom agenda mane owinjore bed ni bedo e romo ma Busia no. Koro king'iyo mano to nyisi ni ok en gima ne otim mar mondo mi ong'i dwaro mar jokanyo mag ODM. En gima ne ng'iyo dwach jogo mane ni kanyo gin giwegi. Nikech thothgi gin joma samoro ng'ato dwa ni mondo oked ne thuolo mare mar lemo mare mar telo, ng'ato dwa ni mondo mi oyud e ngas moro mar telo, to kod weche ma kamago. To kendo king'iyo kane Orengo chung' wuoyo, to Orengo ne wacho ni ODM nyaka bed kod jal madhi laro kom jatend piny e yiero maduong' mabiro mag 2027. Koro kanyo duoka chien ni ng'eyo ni kata mana Orengo owuon kwadok e adieri mar wach en ni biro kata en biro mare kanyakla gi Raila Odinga notimore atima nikech samoro mbi mar Raila nodhi ohewe e thuolo mar siasa. Nikech ing'e ni dongo margi king'iyo kane siasa gichakore to gin joma ne ok winjre ga thothne. King'iyo kata mana kochomo yiero mag 2002, ineno ka nochuno ni Orengo nodhi mochung' kende ka jatend piny. Ne lemo mar jatend piny ka nolaro kendo nochung'o agwenya gi Raila Odinga. Dhi ibro ng'isi siasa mane gore e kaunti ma Siaya kinde cha ma kinde moko bende ne bedo bedo matek ma iwacho ni in kik ikal kiepa, kik ikal ka e lai mar siasa. Koro magi joma chien kucho ne ok gibedo ka giringo machiegni. To mak mana ni nikech ne samoro mbi mar wadu nyalo hewi tiwacho ni if you can't beat them, you join them. Ka ok inyal kedo kodgi, to koro iwri kodgi mondo mi iti kodgi kanyakla. Koro aparo ni chal mar lwasi mar siasa nokelo gi kanyakla. Koro lek mar Orengo mar biro laro kom jatend piny cha samoro pod entie. Ma thuolo ma kamae ka koro ne nitiere to samoro de nyalo bedo ne maber. Ok ang'eyo ni mano e pache, to ne nyalo bedo ne maber kapo ni en mane ODM owacho ni koro dhi miye otiko mar dhi laro kom mondo lek mare mane entie godo cha ochop kare. Mano nyalo bedo ni en achiel kuom gima samoro oneno ni temo ka gima diye en owuon kaka jal ma bende kinde mokalo ne nitiere kod riyo ahinya mar mondo mi en mano kawe thuolo mar biro bedo kod mbi mapek ma koro gikone noduogo bedo kod Raila Odinga ni. To mak mana ni weche koro lokore ni koro kata sama koro thuolo ni kama chal ka gima ne mienjo, ok awacho ni ne odwaro mondo mi Raila Odinga onindi mondo mi okaw thuolo, to aparo ni king'iyo kaka samoro dwaro, king'iyo chien, nikech iwacho ni history also shapes gima timore sani, to nyisi ni dibed ni ne en kama koro igoye mbaka ni ODM wang'ni koro wade idwa ter ng'ato mondo mi odhi oche lar kom jatend piny, to en achiel kuom joma samoro ne nyalo ting'o badgi ni mondo mi miye otiko. Koro aparo ni mano e thuolo ma samoro noneno ni nyalo mienjo ne makare, to mak mana ni weche siasa lokore mapiyo. Gima nyoro gima kawuono nyalo bedo ni nitie kor pogruok malach ahinya. Koro aparo ni kwaweyo wach mar ni samoro nitiere paro ni josiasa ma samoro ne nitiere kweth mane odhi Linda March Mwananchi ka ni nitiere kedo ne japiny. An asewacho kata mana kinde mokalo, onge kedo ne japiny e gigi. Donge ne gimulo weche mag 10 point agenda mar NADCO ma Senior J Bonyo wacho cha? Dong mano to mana wach ni kata mana Busia ka nitie yawuoyi matindo manonegi malawo 19 gi wiye. Nek mar ji manonegi e kinde ng'anyo mar Gen Z kod nek mamoko, apani gin gik mosegoye mbaka, kendo king'iyo kata mana e kinde mane Raila Odinga ne keto winjruok e chenro mar NADCO, to achiel kuom gima nomi kete mahino ahinya en ne ratiro ne jogo ma osenegi kata mosewito ngimagi e midhiero mag ng'anyo matimorego. Koro aparo ni sirikende gi ok gin onge sirikal maler e igi, to mak mana ni king'iyo wach mar 10 point agenda miwacho kata wach NADCO report kata makamago sani en gima nitiere kod komiti mare mataye. Koro aparo ni gin mana mitiyo godo mar siasa mar chwako jopiny mar mondo mi one ni onere ni jopiny ok dew ahinya kong'iyo koro korka ratiro mar jogo mane owito ngimagi kata mane onegi kata gik makamago. Nikech kidwa ng'iyo kata mana kwan mar ji mane onegi e sirikal mokalo mar Uhuru Kenyatta, ma Uhuru Kenyatta owuon ma sani ineno ka koro tayo Azimio, riembo gi ng'wech ka niga mokwalo. To king'iyo sirikande ema ne bende nonege ji mathoth ahinya. Maparo ni dhano noduogo muonya muonya nikech samoro siasa josiasa nyalo biro kucho to chako lombo ji ni wasir jatelo ni lwedo. Koro wach mar nek mar oganda ma oyaye iyalo William Ruto ang'aya. En gima owinjore bed ni kichake chien, nikech king'iyo kata mana ka komiti mineno tayo chenro mar chulo jogo mane oyudo midhiero, oduoke nyaka higni machien mokalo, moriwo nyaka joma ne oyudo hinyruok kinde mane telo mar Uhuru Kenyatta kucho, joma ne onegi kama, oduoke nyaka chien nikech sirikende gi gigo osebedo ka timore. Koro gin gik ma jongere wacho ni injustices ma pod ok oduok duoko mag gi nyaka sani. Koro aparo ni ok en gima owinjore bed ni isiemo godo mana sirikal mantiere e telo masani ni kende. Mak mana ni gima adieri mar wach ni adier sirikende gi to midhiero osebedo ka nitiere ahinya to kaluwore kod rocho ratiro mag oganda. Ma en achiel kuom gima isiemo ma kata sani winjruok ma ODM gi UDA owinjore bed ni biro timo kapo ni gibiro time. To achiel kuom gima ibiro pedho e twak en kapo ni oseketi e tim okenge mane oketi machiel ne mulo wach mar ni to joma noroch ratiro margi ochulgi kata ok ochulgi. Machielo tiyo ma gang'enge kata tiyo gi tok moruodho e chenro mag tayo sekta mar arita kwe kod weche makamago kata teko ji gi gik makamago. Bende mago nodwok chien koso pod gimedo medore. Koro aparo ni gin gik manitiere mesa ma kapo ni jogi nyalo wacho ni giwacho duol achiel to gite gima giwacho chalre, nikech gima joka wacho ni sirikal ni je onege ji onego bed ni ikete tim mokwongo kapok oket winjruok, to jogo wacho mana dhok achiel cha. Mak mana ni en mana chwako jopiny mondo mi jopiny one ni samoro rach nitiere mar mondo mi kweth mar ODM ma bende otelne kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga samoro ni onge kod paro maber kodgi ni samoro nyalo wacho ni koro dhi us ODM kata ochom kod ODM kumachielo ma ok owinjore. Koro aparo ni en gima ok ni kare mar mondo mi wabed kod wuondruok ni samoro jogo ma bende ochokore kanyakla e kweth mane odhi Busia ni nitiere kedo ne jopiny ahinya malich ahinya. En anena ni koro ng'ato ka ng'ato ng'iyo ni en kore kapo ni oywaye kono to odhi yudo ang'o maber e iye. Erokamano ahinya. Sigand Bul. Senior ni wacho ka